Machiegni kendo nyakwara Ramogi wadhi nyime gi weche manyien na kama koro wang'iyo mago motenore kod weche mag kwan mag jopuonj. Jomin Wach Noordin Haji ojiwo jopuonjre mosetieko klas 12 e kaunti ma Garissa mondo ndikre mar yudo tiegruok mar bedo jopuonj kaka yo mar duoko piny nok mar jopuonj e kaunti no. Koloso e kinde yawo sikund sekondar mar nyiri ma Young Muslim Girls High School, Haji okoni gwenge makono nyalo medo thirno poni ok gijiwo nyithindo mondo tiegre kaka jopuonj. Gavana ma Garissa Nadhif Jama osingo mar biro chiwo sir mar somo ne jopuonjre ma oyie mar yudo tiegruok mar bedo jopuonj e gwenge makono. Nok mar jopuonj e gwenge go osekelo pek ahinya koting'o duoko marach mar jopuonjre e penj maduong'. Kaunti ma Wajir ni kod nok mar jopuonj 1414 e sikunde mag primar kod 51 e sikunde mag sekondar, ka Garissa ni kod nok mar jopuonj 913 e sikunde mag primar kod 651 e sikunde mag sekondar. Tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana Northeastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida. Lakini walimu iko na faida kuliko mambo ya procurement, kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele. Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC wanasema hakuna walimu ya kutosha, hata kama tumepewa as Northeastern na North special allowances, hakuna watu wanataka kusoma wala kuwa walimu, na hiyo itaturudisha nyuma sana. Madam Principal, I can tell you, you have my commitment as the governor of Garissa County. Tutawasaidia wewe penye fanya bidii ili we have the